gi weche ma koth machwe mang'eny ahinya e Pachokae ndi kaluwore koda ka ohula mang'eny masani koro dhi amwoma e gwenge mopogore opogore. Moko bende madirom 6,000 sani bende koro ne thuolo oseyudore ma bende koro osegole kuonde go ma gintiere. Wach manyiso sani koro nitiere mago ka chiedh nadi kod wich bar ne ogendni machalo kamagi ka koro gidwaro mondo mi omigi kony mago ko mag chiemo gi kuonde go ma ginyalo ninde e kinde machalo kamae. Koth medo bedo ni koro ng'eny ahinya mano to moloyo chakre dwe mar adek mar higa ni endi kama bende koro mier mang'eny sani endi leo e wi pi to moloyo ahinya gwenge ko mag Nyando kod kuonde mamoko e Pachokae. Migawo mochung' ne ng'iyo weche mag kor lwasi Kenya Meteorological Department sani koro wacho ni kata kamano endo koth mang'eny ahinya machwe ni endi biro bedo ka koro chako dok chien chakre odira mwadhie mar jumani. And this one was actually predicted during the monthly forecast, the one that we issued for May, whereby we said these areas are likely to experience between normal to above normal, more so over the areas within Western and Islands being controlled from the south and the north. And the contours that you are seeing are the pressure isopaths. This one has been actually helping us in terms of shifting the rainfall pairing, which is called intertropical convergence zones, to areas around the Lake Victoria Basin and more so over areas around the central western part of the country. However, in the couple of days towards the end of the week and then next towards the weekend, the rainfall amounts are likely to go